Thuolo machielo kendo nyakwa Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono chieng' tich ariyo dwe ndalo 4 dwe mar 10 2022. Mathoth wan godo nyakwa Ramogi e konde duto mag piny Kenya, mago mosetimore, mago matimore kod mago mabende chano timore mwasechako luonigi e sani. Kaka kamano nyakwa Ramogi wan koda mang'eny kaka seng'isi bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto yuoro e ik mar mosenindo Rigathi Gachagua ma en owadgi jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Nyeri. Wenge jo Kenya koro ket kuom spika Moses Wetangula ma irito ni dhi tego wach ni en kweth mane mathoth to mane manok e od bura mamalo. We gave them a very good report and even proposed, can we have a department that will be able to look at Ebola? Now COVID-19 is here and we don't even seem to have learned from the lessons of COVID-19. Riwruok mar jochiw thieth e pacho ka dwaro ni piny owacho ket maino e geng'o landruok mar tuo mar Ebola e counties mani machiegni gi kuonde ma tuono osefwenyore. Machiegni mar yudo weche manyien adimba nyakwa Ramogi bed koda chakruok nyaka giko mag weche gi kabende nyalo tudori kodwa e namba 3600 kaachiel koda Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube marwa koda Twitter. Handle mara en @GeorgeBati_. Inyalo luwa kanyo mondo wabed ka wang'eyo kuom gigo duto matimore e gwenge mopogore opogore pacho ka nyakwa Ramogi. Nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto oyuoro e ik mar owadgi jalupne Rigathi Gachagua Jackson Reriani e kaunti ma Nyeri kocha. Maendi e thuolo mokwongo ma Ruto timo limbe e gwenge mag Nyeri ma be Gachagua wuokie tok yiero manotimore tarik 9 dwe mar 8 e higani. Reriani ne owito ngimane ka ojegni 71. Nyakwa Ramogi ne wadhi achiel kachiel mondo wawinjare ni to gin weche mage ma koro sani wachore kata mage madhi nyime e ika ma timore e kaunti ma Nyeri no. We can't thank you enough for taking care of Reriani. The role you played, we cannot do. However much I love my brother, I cannot come and cook for him. I cannot come and wash his clothes. I cannot come and nurse him. You did that. We celebrate you. We love you. There are other members of the family, of course, who contributed to the well-being of my brother, especially during his time of illness. And Kevin, you took your dad to hospital, you drove him to Nairobi and back, you were there for him. Thank you so much. Thank you so much. Find comfort in that you served him well for the time you are together. And the rest of us, brothers and sisters, Stephen, your children, you made his life a happy one. Thank you so much. The funeral committee, under his able leadership of, I call you Waziri because you are Waziri to me. You are a teacher like myself, MCA Honorable Karanja. Under your leadership, we have worked together every day to get this day to be where it was. So committee members, we appreciate you, we celebrate you. The magnitude of this kind of an arrangement requires very articulate process to detail. We appreciate you so much. The neighbors, the formal and informal groups, church groups, teachers groups, the people who came as groups, as individuals to come and bring firewood, food, money, we can't appreciate you enough. God bless you. We have a group of young people, young men, who do a very noble job to prepare the house in which my brother's body will lay. Nyinyi mnakuruhana na Yesu mwenyewe alienda kutayarisha
a home up there. So muko sawa. Asanteni sana sana, young men. Keep doing the good job. I am not sure I have forgotten somebody that is important. Somebody I should have mentioned. A group that I should have mentioned. And I skipped mentioning. It is not practically possible to mention everybody today. But please know that we appreciate you and the multitude that is here today. If my brother Jack was to just have a glimpse of this, if my father was to have a glimpse of this, if the late governor was to have a glimpse of this, and of course my mother, they would say, tuko sawa. Thank you so much. God bless you. Thank you, Dr. Josephine. Kwa heshima naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Eric Wamobi, mjumbe wa eneo hili, aweze kutukaribisha kirasmi na atoe rabirabi zake. Mheshimiwa, kwa kifupi. Ramogi mano kawiche chalo gwenge ma Nyeri kama ike owadgi Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua mabende iko odiechieng' ma kawuono. Parni Jatend Piny Kenya William Ruto yuoro nyasi no kendo biro dok kuno kinde ma jotelo madito mag piny owacho biro bet ka ochako wuoyo nyasi mar ikno. Wawuok e gwenge ma Nyeri nyaka Ramogi kendo wadhi nyaka kaunti ma Siaya. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo otero e yweyo ma ochuno jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu gi apisas madito ma kaunti no. Orengo bende otimo lokruoge ne migawo mar omenda kendo yiero Richard Mungla kaka jatelo manyien mar migawo no. Lero ni okang' ma kamano biro chiwo thuolo ne aput matimo nonro mag buge omenda iwi kaka omenda mag kaunti no ne oti godo. Orengo kwayo bad migawo kata bado bila mag okwach kich DCI kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo mi okas nonro wi mibadhi mapek mane oneno e kaunti ma Siaya kendo ng'ise jok machind mibadhi omieno ni okang' mager nyaka kawnegi. CCM4 roads. We have also made changes in the county committee, executive committee as follows with immediate effect. A, the executive committee member for finance and economic planning will be Mr. Richard Mungla. B, the county executive committee member for enterprise and industrial development will be Mr. Cleophas Ombogo, which means there's been a change of roles. C, acting county executive member for water, environment, natural resources, and climate change shall be Dr. Elizabeth Odhiambo. That means that Dr. Elizabeth Odhiambo will be handling two dockets, water and agriculture. We call upon the EEC and the DCI to expedite and conclude investigations, as the perennial presence of these agencies within our institutions without appropriate executive action being taken has the effect of disrupting activities and the work of the county government. Uwoke kaunti ma Siaya nyaka Ramogi wadhi nyaka kaunti ma Bungoma. Gavana mar kaunti ma Bungoma Ken Lusaka otero e yweyo mochuno jotije ang'wen madito mag kaunti no ma idendo gi dho ngere ni chief officers mawuok e migepe mopogore opogore mondo chiw thuolo mar timo nonro ne migepe go. Lusaka wacho ni jotije go biro bedo pacho kuom kinde ma ka kuondegi ibiro jol kod apisas ma kojolo. Ogolo chik ne migepe go mondo mi kik tim puotho mora mora mag omenda mondo mi ochiw thuolo makare mar timo nonro mar arieya ne migepe go. Gavana no wacho ni rem luwo chike ma owinjore mag puodho budget migepe go kelo achiedh nade mag chulo weg kembe manosetiyo ne kaunti no gino ma oserocho yore mag migepe go. Apisaza ma oter pacho otingo Patrick Wandili mar thieth, Rose Murunga mar somo, Morris Marango mar yore mag thieth yore to kod Abidan Kipchanga mar migawo mar jotij piny owacho.
I have observed that the below stated budget items were carried out without adhering to the Budget Appropriation Act and compliance requirements, and it has created a risk in the system, particularly in the following areas. 1, high personal emoluments. 2, high pending bills and commitments. 3, unremitted statutory deductions. 4, unclear gratuity and pension. And 5, high and reconciled scholarship program. To operationalize this, I further direct that the following chief officers proceed on compulsory leave with immediate effect to pave way for proper investigations to be conducted. Patrick Wandili, Chief Officer, Physical and Urban Planning and Acting in Health and Sanitation. 2, Maurice Marango, Chief Officer, Energy and Acting in Roads and Public Works. 3, Rose Murunga, Chief Officer, Vocational Training and Acting in Education. And 4, Abidan Kapchanga, Chief Officer, Industrialization and Acting in Public Service Management, Public Management and Administration. Riwruok mar jochiw thieth e pacho ka KUCO okwayo sirikal mamalo mondo mi oket maino e counties 21 moriwo county ma Kisumu, Busia gi Siaya, magin counties manyalo gamo tuo mar Ebola e yo mayot. Jakom mar riwruogno Peterson Washira olero ni nitie nok mar jotich e sekta mar thieth ka oseyo piny owacho kuom keto tenge pach jokanyo mag riwruok mag lakteche mar neno ni okaw manimba mar kedo gi tuoche malandore mapiyo. Peterson dwaro ni piny owacho mamalo ndik jotich moko kendo ochiw puonj ne jopiny e wi tuo mar Ebola ka gie sani piny libamba ma Uganda ji maromo 38 osegamo tuono ka jomoko 7 osewito ngimagi. When we came from West Africa, we gave them a very good report and even proposed, can we have a department that will be able to look at Ebola or the infectious diseases in terms of capacity building and responding, a rapid response team that trains health workers and will be able to respond and help them respond. That was not put in place until COVID-19. Now COVID-19 is here and we don't even seem to have learned from the lessons of COVID-19. We have not been able to learn and try and curb the shortage of health workers that we saw really affected us after COVID-19. Our borders are still very porous, and there is no check system that has been put in place. So that's to mean there is no clear surveillance which is there. Yes, we want to applaud the government that already there have been around 20 cases that were suspected to be Ebola and have been tested through Kemli and were found negative. That is better. But we want to say categorically, if any case were to turn positive, the issues and the strategies that need to be put in place are not very clear. Governor mar County Mama Kweni Mutula Kilonzo Junior okwayo piny owacho mondo oketenge omenda mar konyo duol ma ochung'ne keyo yedhe pacho ka KEMSA e chenro margi maonge kod ng'ikruok. Ka olos kinde mano kawo yedhe maromo siling milion 90 kowuok ka KEMSA. Mutula omedo ni duolno nitie gi gowi maduong' kaluwore gi weche mag mibadhi mar KEMSA Millionaires, kendo poni okoketo omenda tenge to tend loch counties biro bedo gi nok mar yedhe. Apisa maduong' ka duol mar keyo yedhe pacho ka KEMSA Terry Ramadhani osingo ni gimedo keyo yedhe counties mopogore opogore e kinde madwarore, ka osingo ni yedhe biro chopo ute thieth duto ma county Mama Kweni kaka dwarore. Your oath to save lives does not include you becoming rich or making money out of health commodities. I have said this before and I am going to repeat to you. You are not going to become wealthy by selling medicine belonging to poor people and sick people. You are going to carry a curse from you to your generations. And I am going to repeat this because if you believe in the prayers that we make, you can't steal from the poor. And you will not steal when I'm here. Let me reiterate that the KEMSA pledge to support the health promotion agenda at the county level is part of our three-pronged transformational agenda, dubbed KEMSA 2.0. Within the KEMSA strategy, the authority has formulated plans to enhance customer experience standards for all counties by focusing on 3 key performance indicators, including optimum order fill rates and less than 7 days turnaround.
We are executing our rapid results strategy to raise operational Jochiw thieth e od thieth ma Jumuiya e kaunti ma Vihiga obago ng'anyo ka giywak ni pok ochulgi kuom dweche 4. Jochiw thieth go medo ni pok gineno sara magi kendo telo mar od thiethno ma Jumuiya ok osebedo makare. Jatend od thieth ma Jumuiya Geoffrey Nyongesa to ne ok ochiwo pache wi weche ma jochiw thieth go ywak e wigi ka owacho ni onge kod thuolo mar loso e lo od thieth ma Jumuiya. Tulikaa sana bila kulipwa. Tukienda NHIF, mtu uko na NHIF unataka kwenda kutibu familia yako mahali unapata iko red, inamaanisha hajalipiwa. Kwa payslip yako imekatwa pesa. NSSF, KRA wanakata pesa, lakini ukienda kuconfirm vitu zako huko haina pesa. So hujui kama pesa inafika huko ama pesa inakwama wapi. Salary yako hujalipwa. Kikuja kudai pesa yako unaulizwa saa zingine. Kuna hata mwingine aliulizwa, mbona unaenda kwa nyumba yenye ni expensive badala uishi kwa nyumba yenye na fit pesa yenye unapata. Anakupangia mpaka nyumba yenye unafaa uishi. Yeye mwenyewe anaishi kwa palace. When you try to talk, even if you are just expressing your things in yani kwa nini tu, hata kwa meeting tu, unakemewa na unaweza kuja uandikiwa barua unasamoniwa. Very painful indeed. And as per now, the issue has been issue of terminating people anyhow. That is not nice. As personally, we have been working here and there is no salary on time. And ukiulizia unasikia unaambiwa tu ngoje mpaka siku nyingine. Pia we have some other companies that tunalipia. Me personally niko kwa Britam, hiyo Britam haijalipo tangu mwezi wa 5 huko. The money is being deducted but has not been remitted. And currently I'm very annoyed actually. I'm very annoyed. Tunatumia transport, tunatoka all the way from Mbale to come and work here just and there is no money. Huduma imeenda chini, hata wagonjwa wamepunguka kwa sababu wakati mwingine wanakuja madawa hakuna. Services imepungua kabisa. Unapata sasa kwa sababu staffs wamepunguzwa, inamaanisha hiyo proper management to the patient haitakuwa. Na sometimes tunakuwa na theater cases, patient anataka proper attention. So workload imeenda chini kwa sababu ya poor management of the office. Yakorobogi bang jatend piny Kenya William Ruto yao ayanga chenro mag od bura mamalo kod mano mar Senate mano tich 4 mokalo. Speaker mag od bura ariyogo nosingo ni odiechieng' ma kawuono tich 2 tarik 4 dwe mar 10 ne gidok chako twak koro ayanga e chenro magi manyiso chakruok mar tich mar od bura mar 13. Par ni ma odiechieng'no ne gisingo ni kochakore saa 8:30 odhiambo ma kawuono chenro mag twak e od bura go chakore. Nyaka kawuono ni nyakwara Ramogi nitiere weche mathoth ma igeno ni inyalo wuoye wigi ma oting'o yango ni to en kweth mane mathoth e od bura mamalo e kind kweth mar Kenya Kwanza kaachiel kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ma biro nyiso ni ichugo komiti kaluwore kod yore ma oyudo godo kwan mag jo od bura go. Ng'ama dhi timo ma en speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula. Nyakwara Ramogi jafwambo marwa Walter Nyambaga osebedo ka luonwa chenro mag od bura mamalo kakoro orito mondo mi koro gichak twak margi saa 8:30. Odani mondo mi koro nyiswa ni to ang'o gini mosefwambo nikech jafwambo ume ng'weyo mabor kendo bende wang'e neno maboyo ite bende Nyakwara Ramogi ochikore kendo winjo mathoth ma samoro joma kalo ok nyal winjo. Nyambaga amose ni misawa ka intiere od bura mamalo mar piny Kenya. Nyiswa ni nyaka gi sani jo od bura diponi kuodho ang'o motelo ne chako twak ayanga odiechieng' ma kawuono. George Bati sauria ahinya kendo en kinde moganda jo Kenya mathoth doli okumbo tene giyudo migago magi seche gendi pod odhi nyime kod go kambi e od bura ma pacho ka parliament mar 13 migeno ni jatatwak speaker Moses Masika Wetangula biro bedo e wendo modhial e odiechieng' ma kawuono ni mondo mi koro yaw twak gi jo od bura kendo moko kuom weche mabet ka nyaka chop sechegi maling'ling fwenyo ni nyal mimbi en loso malach kotende kod kaka od bura mar 13 ni koro biro dhi loko hala mage gi sechegi endi mana ma wi agombaka kod moko kuom jo od bura ma nyaka chop sechegi osemolo ka konimie kode nyowuoyo kendo bende gibiro mana miyo ma wiye kit kaka chenro modich ma kawuono biro dhi nyime e batha koni an kod ja od bura ma Embakasi East Babu Owino bendo ngere gi nying mar Polo Ngele koni an koda Mak Nyamita Mauriri miyo twak mana medeka moko matis bade chopo ariyo kama to bende gi saso wagi wach mishiwe machiegni kum loso kod Ramogi TV erokamano nya Babu Owino machiegni Ramogi TV kaendi kamano
kaka thuolo mokwongo mondo penjo na mokwongo ni to kitwak mane ma nyaka chop seche gendi igeno ni mondo mi koro dhi pedhi motende kod yiero kweth manok kata kweth nok mag thoth e od bura kaendi. Wachak gi Mheshimiwa Mark Nyamita nikech chal ni obet komuomi kod iga. Mokwongo ang'eyo ni kawuono en odiochiengwa mokwongo kanyo chwaseo bunge mar 13. Gino mwageno wuoye wiye kawuono en mokwongo en ni kaka inyalo los gimiluongo ni House Business Committee. House Business Committee e committee maloso chenro duto gi ratiro kaka mpangilio matimore e bunge kantiere. Koro House Business Committee mabiro dhi bedo piny kato bang' mano waloso gimiluongo ni Appointments Committee to gi Selection Committee. Appointments Committee mabiro konyowa e dadho jok manyo yier mondo ni odonje cabinet ma hopefully biro chakore juma manyien. Koro jo Azimio gi jo Kenya Kwanza biro kao members to gikete committee go. Committee mar selection ema biro tiyo gi jo Kenya Kwanza to gi jo Azimio mondo gi approve jogo makoro dhi e committee mopogore opogore. Koro wageno ni wach machielo mabe nyaka wuoye wiye matis kata kok kawuono to samoro kiny en ni e kindwa to gi jo Kenya Kwanza jogo mage mantiere gi majority kata gi jok mantiere gi minority. Mage morito kawuono. Mheshimiwa Kona kanyo ni gino mabe seche moko dhi omimbi en loso e kind jogo manok kod jogo machuo. Kapenjo Mheshimiwa Babu, duol mandiko duonde mag buche mag siasa pacho kaendi mabende idendo kanyo ni the registrar of political parties mobotelne koda nyadendi nyocho chiwo ler ni kwethno mar Azimio la Umoja kichik tema koro bet ka seche moko ni koda kwan mathoth. Kino wuon ineno ka lemo mar kata jogo mathoth dhi bedo Kenya Kwanza koza Azimio nikech moko ose donjo ngwech modonjo Azimio modonjo Kenya Kwanza to nigi dunyo ngwech. Erokamano ahinya. Gima ng'eyo ni legally wantiere gi advantage nikech law en very clear. Chik wacho maber ni coalition party kata party mantiere gi jok mang'eny e bunge ema form the majority side. To party ma onge ji e bunge mang'eny ema form the minority side. To kani neno ka nwadhi e yiero Azimio ema ntiere gi ji mang'eny zaidi. To nwantiere gi pre-election agreement gi post-election agreement. To nwawinjre maber ni 3 months after elections eka ng'ato nyalo wuok, eka ng'ato nyalo breach the contract or frustrate the contract, the agreement mane wasign. Koro sani ka kwa wacho chik wacho maber constitutionally kata gi standing order bende wacho maber ni onego bed ni jok mang'eny gi ji e bunge legally. Yes. Onego bed ni mabedo gi ji mang'eny. Although politically sani ne gisekao jowa moko, but bunge kae chike ema rule, oken politics marule. Erokamano kakora wei monde dheyo ke chal kagima en bende koro chieng'ni dwani mondo muomi. Nyochi ywa kanyo nitie kaka lemo moro kanyo mar bedo kaka jakom mar kamiti mar park. Chal kagima nendo si matin. Ponono duond bura mar ODM odhi ochwalo nying ma seche moko nyingi bedo oko. Bende kotende kod chike mag od bura kachiel kod mag party. Pod dhi mana buono gi koso wang'i kore wacho ni nyalo bedo mamuol. An kaka ng'eyo ni an ema dhi bedo jakom mar park. Mok adwa argue about that. Nikech abende ka en tich tasetiyo ne party. To an ahero baba to baba ema watiyo ne to babu ema winjo wachne. Koro baba wen nthindo gini. Wen nthindo koro dunyre pap. Koro ka ng'ato dwaro komba ni mbadi ema neno ka lap dhoge ndeng' ne komni obiya wadunyre kode pap. Komni to kadhi we. Erokamano. Mheshimiwa Mark Nyamita igeno ni Moses Masika Wetangula dhi chopo kaendi kendo mondo mi koro ng'i kit kaka twak maked kod mane biro dhi nyime kendo moko kuom chenro bende bidhi ketie en gwelo goyo kogno moko kuom jotend migepe nyaka chop seche wachore ne piny Kenya kaendi en ni in iler nyaka yud ka chilo omieni od bura kata kamiti mochung' ne ndiko jotich mag jopiny mano marango jotije piny owacho the Public Service Committee odhi bedo nade? Jok manyose gwel mokwongo cabinet ne ting'eno ting'o josiasa. Koro gin jok mosebedo ka moko wasetiyo godo kae. Nitie jogo mabeyo jogo maricho. To koro waborito nikech sani ka nyinge osebiro ka bunge ndiko ne jok mopogore opogore EACC, KRA gi jok moko go to timonwa nonro. Koro jok madhi bedo appointments committee boyudo ka gin gi report. Koro ng'ama nigi report en gi thuolo mondo dhi oyal kacho. But the truth en ni ka in gi case e court kaluwore gi chik mantie to nyaka case
yudi ni makosa maki kore kinyalo goli mondo tamie gimoro koro mano dok kik wawuondre kata bed ni kamano nikech samoro nyalo bed ni oguri e msalaba to makosa to pok itimo koro wan ok wanyal jaji ng'ato wawene wach court mondo odhi godo mbele en mana ni sirikal be koro nyaka ng'e ni to jogo magiyiero example mane magichiwo ne jok moko madhi e future nikech court be sani waneno ka koro wiye okethore jok mane court nikech ka court nyalo wacho ni kata governor koro ok dwar degree koro ng'ama kia kata ndiko manyiso ni ng'ato nyalo bedo governor to ng'ani emudwa ni mondo umi pesa mondo tinu godo kaka jopiny kato koro ka gichamo pesa jopiny nikech ng'ama kia kata kaka finance itiyogo timiyo telo chalo mana od bunge ka kidhi kelo ng'ato e bunge ka ma ok odhi sikul makia kata ni kaendi emilose wach budget okia gimiyalo ka nikech koto wacho nang'o ni degree ok onego bed ni ikelo go ng'ato kaendi ing'eni un muoro ng'ano kani un emuhinyoru koro wacho ni jogo mikelogi to wabiro mana ng'iyo nikech koro chik en kaka en no but generally wacho ni cabinet moting'o josiasa to ber nikech wan kaka wajumbe makoro ok nie cabinet kata ka in gi wach makoro idhi e ministry ki follow up tinyise ni stima onge gweng' moro ka en ng'ama ja siasa embo ng'eyo ni stima nyalo chendo ong'eyo ni barabara nyalo chendo ong'eyo ni piniti koro warito mondo komiti olosi kwa yudo thuolo mondo wabed e komiti no wabiro yalo gi yako yawa ami nyiri moko maderom 24 kama endi mondo wach ni kit twak makoro dhi chakore tarik makawuono ni endi nyaka chak lor bunge mar 13 igeno kit twak machalo nade ageno ni jowa mondo mobede bunge ka giwek kasore ne gen jo sirikal wadwa jo bunge te mondo waket this government in check mondo wakony jo Kenya mondo ngima mar dhano olosre maber gima bang'eyo ni sirikal to nyaka tinwa waduto te koda no wagone gi kura koda no kwagone gi kura sirikal nyaka tinwa to wabiro mana make sure ni sirikal otimo gino ka wan e dier ot ka Mheshimiwa kuom second maderom 20 kit twak migeno nene bunge mar 13 makoko seche moko nosenene chien wang' ni nyalo chalo nade wa expect mondo bunge obed peaceful nikech gimokelo wa ka en tiyo ne jopiny to kaka Babu Owino gimokelo ka en tiyo ne jo Embakasi East gitiyo ne Kenyans te loso chike manyalo konyo jopiny loso chike manyalo miyo jopiny oyud tich loso chike manyalo miyo jopiny ngimagi olokre e yo moro makare koro wach mar lweny to ok onego bed kabisa wadwaro mana mondo ji obed peaceful mondo walos chike manyalo konyo ji although lweny no kobiro to bende wabo ng'ang'ana kode erakano mheshimiwa kapar ka lweny nyalo dhi wuok wagomba kanyo kod jo od bura mosechopo kamar bedo e twak makawuono migero ne jatenda jalno mosebedo ka twak e od bura kaendi mano the National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula biro kochopo kanyo seche mag 8 kod dakika 30 en ni chenro ni biro gweng' wech kendo ibiro ng'iyo moko kuom weche momimbi mana kaka naselieko nini gibiro rango kamiti mopogore opogore matayo od bura Castro tok kaka mitigo oselosi ema kamiti mar House Business Committee biro bedo kar kende mondo mi ong'ini to gin agenda mage momimbi mibiro chak godo twak mondo mi piny Kenya dongre bati kachiel kowuok e od bura maduong' kaendi bed king'eyo ni moko kuom jo od bura mani geno ni nyalo chopo ka bende ok osedo thuolo mar chopo mak mana ni gego tach gwenge mag Madhira e iko madhi nyime moyore kod jodito ma Kenya Kwanza kachiel kod jatend piny ma bende chaka chop seche gi nitiere kuro koro wan mana tie kapo nono jata twak mano Speaker Moses Masika Wetangula ochopo ka Ramogi TV oseikore mar biro chwalo ni weche gi kaka gitimore kendo bende gi ng'atno motimo gachiel bati nyaka studio mondo dhi nyime kod chiwo migago and bende adolo kumbo e kinde ma warito jatend twak Moses Masika Wetangula mondo chop kaendi bati erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom miyowa lipot kowuok e od bura mamalo mar piny Kenya wangeno ni twak biro chakore kendo jo od bura kaka gisingo ni ging'e gima oterogi e od bura gibiro tiyo ne jopiny kendo loso chike mabiro miyo japiny bedo gi nyadhi ahinya kuom gima omiyo ne gitimo yiero tarik 9 dwe mar 8 mar higani Nyakwa Ramogi mano jafwambo marwa Walter Nyambaga kamiyowa ler Nyakwa Ramogi koro ni to yiena mondo mi akawe yweyo moro madundo kaka winjo ka Walter Nyambaga ni en mare to ma en mar dolo kumbo kai studio kachi koko yie dolo kumbo kata kamana ka yweyo moro adundo Nyakwa Ramogi med mana kete Ramogi TV por wan gi mathoth mana singo ni wabiro luoni e konde duto mopogore opogore mag piny Kenya kikidhi mabor. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity.
You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Wangni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko Remo, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Mana king'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ong'ao. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV wamedo dhi nyime gi weche manyien kaka ne wasingo ni mar wan ka nikech nyako Ramogi waluoni gi konde duto te magitimore e piny Kenya. Moko kuom jotend duond bura mar PA owuok tung' mosuo gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka ewi wach ni obiro nyiso jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya mondo kik puodh Aisha Jumwa kaka jatend Migago kaluwore kod bura ma pod mien e doho. E twagi gi jofwambo kotelnegi kod Ben Kai manolaro kom seneta ma Kilifi, jotelo oseyo Kalonzo kagikoni dhok ma ogolo nyiso akwede ne oganda mawuok adhood nam chumbi. Giluwo bende ni Kalonzo kaka okil nyaka ng'eni doho pok oyudo Aisha Jumwa gi ketho mora mora kendo ok nyal tame tiyo ne jopiny kaka jatend Migago. Jotelogo wacho ni piny owacho mokalo onge lemo mar tend Migago manodhi ne jo Kilifi kama koro thuolo makare mondo gin bende ng'atgi obedie bu jotend migepe. Wa Wiper. Matamshi yake yalikuwa ni matamshi ya kuweza kutukana watu wa pwani kwanza. Pili, tunasema kuwa yeye kama mwanasheria aliyebobea
anafaa kujua sheria ya common law, sheria international law, ambazo zinasema kuwa mtu katika mwananchi wa Kenya, sheria ya Kenya inasema kuwa ana haki ya kuangaliwa kwamba hana hatia. Viongozi ambao walichaguliwa na wana kesi, wao pia ni wa Kenya na wanafaa pia kuenjoy right ile ambao Wakenya wengine wanaweza kuenjoy. Kwa wakati wa kwanza kabisa, Kilifi imepata waziri mwanamke, na sisi tunajua kwamba ndugu yetu ama dada yetu Aisha Jumwa does not have any criminal record kwa sababu she has never been convicted by any court of law. She is a free person moving around freely, hajashikwa na kuhutumiwa kwamba eti amefanya makosa fulani kisheria. Aisha Jumwa hana criminal record. She was vetted, hata alikuwa vetted na ABC na akawekwa ballot. Kama angekuwa na criminal record, ABC wangemruhusu awekwe ballot. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, matamshi kama hayo kama wapwani imetuchoma na hatutaki matamshi kama hayo tuyasikie unayarudia tena. Chenro mag somo chochni e sikund sekondar mag Ithidhia Girls mayudore e od bura mar Lari e kaunti ma Kiambu tok mach wang'o kar nindo mar jopuonjre kogwen ma kawuono kama mwandu mathoth bende okethore. Jonyuol mane ochopo kanyo dwaro mondo nonro matut otim mar dhiango gima ne onyalo kelo masira makamano, ka giwacho ni mano ok e masira mokwongo e skundno. Ka bende gidwaro ni japuonj maduong' ogony jopuonjre odog dala ni mar gionge lewni kod kuonde nindo. Onge japuonjre mora mora mano hinyore e masira makamano, ka migawo mar arita bade Malari osechako timo nonro mar yango gima ne nyalo kelo mach e sikundno. Ile wasiwasi tunaye, sisi tulikuja hapa kutoka asubuhi mpaka saa hizi hatujapata hata mmoja wa kutuongelesha hapa. Hiyo ndio ile shida kubwa tuko naye. Malaka walimu wako ndani, soja tu yako kwa gate. Anafungua gate anafunga, lakini hakuna mwalimu wote anatokelezea kutuongelesha. Hiyo ndio shida kubwa yenye tunaye hapa saa hizi. Tunataka mwalimu mkuu aje atuongeleshe. Hatuambiwi ni nini, hatuna ripoti yoyote. Kwa hivyo sisi tuko na shida mingi kabisa. Maana hakuna mtu anatuongelesha. Kwa hivyo roho zetu bado iko na wasiwasi. Tungetaka wakuje watuambie venye tutafanya hao watoto, kwa sababu hata kuna wengine hawajajua, kuna wengine wametoka Mombasa, kuna wengine wazazi wao wako mbali na hawajajua, kwa sababu hata message hawajatuma hata saa hii. Kuna watoto tunaona mpaka wako na slippers, wako na mafesi, hawana nguo kwa sababu ati walikuwa wametoka kuoga. Kwa hivyo hawana manguo, hawana mavazi, vitu zao zote zimechomeka. Hii mambo ya moto tuna hofu sana, na kwa hivyo yangu ni kusema ya kwamba inatakiwa sasa ichunguzwe kabisa, kwa sababu ukiangalia kama hapa ni Mungu tu alisaidia, kwa sababu ukiona tu vile imechomeka hii dom ni kuonyesha kwamba kama ingekuwa ni usiku watoto wamelala tungekuwa tunalia sana sasa, na kungekuwa ni jambo la janga kubwa sana. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu tunaona tu ni moto ulitokea na tunaona tu nyumba ndio imechomeka, lakini watoto wote wako safe. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro lando jotend migepe mabiro konyo tayo chenro mag kaunti no, ka ikindi jotend migepe 10 kuom gin joma mine. Jotend migepe manotiyo kod manen gavana ma Kilifi Amason Kingi duto gweth oko gi gavana Mung'aro. Kochiwo lendo no, Mung'aro singo lando kweth jotelo e lemo mag jogoro mongirore machiegni. Nyinge jotelo go ibiro ter mondo puodhgi gi od bura mar kaunti ma Kilifi, ma bende chako twak margi ayanga odiechieng' ma kawuono. Services, Youth and Sports, Dr. Ruth Dama Masha. Public, that is one. Number 2, Public Works, Roads and Transport, Catherine Kenga. Water, Environment, Natural Resources and Climate Change, Omar Said Omar. Tourism, Trade and Cooperative Development, John Raymond Gala. Finance and Economic Planning, Yahya Shosi Ahmed. Public Service, Special Programs and Disaster Management, Franklin K. Kaingu Ndena. Health and Sanitation Services, Peter Marogo. Lands, Physical Planning, Housing and Urban Development, Jenny Maiki Kanto. Education, Vocational Training and ICT, Clara Ningome Chonga. Agriculture, Livestock Development and Blue Economy, Dr. Peterson Chula Mwangoma. Economic Advisor, Joshua Mazera. County Attorney, Henry Kazungu Luganji.
Gavana mar kaunti Manyamira Amos Nyaribo kwayo jodak ma kaunti no mondo mi oti machiegni gi tend kaunti kaachiel kod apisa mag arita kwe e mako achije ma osebedo ka monjo kendo kwalo mwandu magi. Ka oloso e apise mare, Nyaribo ne otimo ng'wono ne familia ma oseyudo lal kata timo mos ne familia ma oseyudo lal ka osingo ni gibiro tiyo kanyakla gi jochiw arita kwe timo apedha kendo mako jonjore ma osebedo ka timo monj makamano mare no ni gitieko monj no chutho e kaunti no. County Commissioner ma Nyamira Amos Mariba bende omedo siro Gavana Nyaribo e wi weche mag jiwo arita kwe e kaunti ma Nyamira. Tuko na machina ya wezi, upelelezi inaendelea na hivi karibuni watashikwa. Kwa hivyo wananchi wale umepata shida, poleni, lakini serikali iko chonjo na inaendelea kuchukua hatua ambao itahakikisha hiyo maneno haiwezi kufanyika tena. Those who are causing insecurity in Borabu and Ekerenyo, they will see us on the ground very soon. So we have information, and especially that case of Miluka, we really want information because it happened during the day. There were some people who witnessed, but unfortunately, the public is scared to give us information. So we are appealing to you, the press and also the public, and I want to give my assurance the information we get shall be treated in confidence, and people should not be scared that once you give information to the police, then you must be exposed. Kong'io mago motende gi weche mag pur Ramogi wadhiane e gwenge ma Kisii. Jopur mawuok e Kisumu wadhi e gwenge mag Kisumu. Jopur mawuok e kaunti ma Kisumu kod alwora mar Nam Lolwe mangima biro yudo fungruok bang' yudo sir mar bero yoregi mag pur gomenda maromo bilion 30. Chenro no dhi bero pith mag ochele, pamba e kind kothe mamoko e gwenge mag Nyando, Kisumu East, Kisumu West, Muhoroni, Nyakach kod Seme sub-counties tingo malo dongruok e alwora mar Nam Lolwe. Magi biro kaluwore kod ogirimiti ma obedo e kind tend county ma Kisumu kod joket mwandu mawuok e kambi ma iluongo ni United Greens mawuok e piny mar Ingeresa. I'm really looking forward, and I'm very optimistic that now that we have achieved this great milestone, we can also move ahead quickly with the actual realization of the project. Gidwa kelo ka mwandu machopo milion 200 mag dola ma Amerika. Mana tiende ni bilion 24 mar pesa mag jo Kenya iluongo ni shilling. Omiyo gini biro timo gimoro maduong' ahinya Kisumu ka. Maneno ni yore mag pur gi mag pitho kwa pidho michele weche magoro ainya nyandwat mar piny Kenya. E kinde ma piny owacho kanyakla kod riwruoge ma ok mag piny owacho temo loso lai malong'o mar reso oganda jo Kenya mani kod kech e counties maromo 23. Jokor chal mar kor lwasi geno ni koth mar dwe mar 10 kod mar dwe mar 12 ema nyalo bedo gino madhi reso gwengego. E gwenge mag nyandwat mar piny Kenya pod gin gi oro kod kech mamedo hinyo piny kod jamni. Kaka Walter Nyambagalero, oro manie gwengego kaka Mandera medo kelo tho kendo geno mar jopiny bende medo duono. Gichopo yudo kony mag chiemo kod yedhe kanyakla kod yedhe roteke mag del ne jambgi. Ma e kaka picha chalo oro mokwako Mandera kod counties moluore, oro moweyo ka ji gana kod gana makalo e malit e kaka bad migao mar piny owacho makedo kod oro kod ngaji keto. E gwenge mag Garba Koli e geng boma ma Mandera, Mohamed Dakane, jabilek mar jamni, riwruok mok mar piny owacho Rural Agency for Community Development Assistance Rashida, riwruok mar piny owacho ogwelo jogweng mahoro kod ngaji kaachiel kod kech maliyo muomo. Mohamed chiwo kony ne ute 80 kendo ot ka ot yudo gonde 6 mag chiemo manyalo kogi kuom dweche 3. Sadia Abdi en achiel kuom jok ma hapgi oneno kawuono. Gi nyithinde okawo gunde punde kod othiwi mar wuodhe ma bechgi tek ndware gweng'ni.
Abdullahi Mukhtar luro mare en ni en kod jogweng' mangima beche tekie kendo pimonwa chal margi. Yien tuo, lum tuo, gweng' dung' mana buru. Ruoth ogwedhe kod nyithindo chiko, kata kamano chunye goyo kibikibi ni chenge ma en godo ok nyal tieko kata dweche 3, jambe 13 magoro selalgo. To kata modong' 7 bende chiemo mantiere ok nyal romogi. Giwacho ni Nyasaye manyalo resogi. Nochako duka higa mar 2019 opimonwa ni opodho kendo mwandu oduono pep mana mabede emodong' ka ochung'. E gweng' mar Garba, Mohamed pod kwayo sir mag piny owacho kod ji giwegi. Erokamano ne kony maseyudo. Okwayo Nyasaye mondo omedre. Wamwa mauka kendo wachopo e gweng' makaro. Jogweng' rango roya mathuthni kata gichung' okokni gi chiemo, ranyisi ni ngima ni matek. Abdikadar Hassan mar Rashida pogo chiemo kendo lai rabora. Choke mag punde, dhok, diek kod rombe otiap. Ranyisi mar ni koth pok ochwe kuom thuolo malach. Warado kod Adea Isaac en kod dhok 11, 2 osetho. Dalane chandruok nobede wendo mojoge. Ukono wani wuon par jodak kod owetene nikech pek mar pidhogi, kata kamano oramo ni obiro mana bede dalane no kata tek manade. Kar yudo pi minyalo budo godo duondi otuo. Dieri ni koth pok ochwe kuom thuolo malach. Waromo gi Mohamed Abdirahim. Otiyo mar pong'o tangi 8 manyalo konyo jogweng'. Halima Dowo emokwongo kawuono yudo mwandu manengone tek kapok odok pacho luoko lepe kod sainde. Asha Malim, achiel kuom jok mayudo omenda mar piny owacho mar jolo ngima, en kod nyithindo 10 mopidho. Wuon mare onge kod tich kendo ni kod kwayo. Tafadhali tunaomba hata wanawakitiri mimi nilisema emergencies yote mkubwa ukwenda resida kwa sababu nilibidi nilete pesa haraka. Wana nje zingine wanasaidia watu lakini hawakujaleta msaidia winajaliwa lakini resida bana chelewa kitu. Horo kudho kendo Abdirahim Hassan winjo pek. Onge kata teko mar ting'o wiye. En kod nong'no kendo ohol. Laktar wacho ni thoth nyithindo kod jok madongo ni kod nong'no ka mathoth. 5.1% falls in the category of severe acute malnutrition. So this is a very huge number when you extrapolate against the absolute numbers of children. Maromo ji 35 ni ute mag thieth kod tuoche mitudo kod kech chakre dwe mar 8 nyaka tarik 24 dwe mar 9 higani. Min Hassan Adea Abdinur ochopo kowuok e piny libamba ma Ethiopia, okawo wuode ne thieth e piny Ethiopia. Jopiny Somalia kod Ethiopia biro yudo thieth e osiptal mar kaunti ma Mandera, ranyisi ni kony dwarore. We are likely to have the 5th rain failing, which now really can translate into a disastrous situation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi koro gi sana dani mondo mi ateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nyeri, gwenge mag Madhira kama chenro mar ik mar wadgi lop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhie nyime. Iluongo ni Rigathi Gachagua. Gie sani Ramogi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema loso. Wadani mondo mi wadhi ane achiel kachiel nyaka kono endo mondo winjane wach. I feel that the opportunity I had to tell him thank you when he was alive, it's God who created for me that opportunity. I want to ask all of us, where we can, those who are able, take care of your siblings. See them through school, assist them in life. So as we escort my late brother, I have a debt of gratitude to him. And as a way of giving back, I'll make sure that his wife, who has been left behind, his children, Stephen and your kids, whatever God can help me to see you through, I will do it as a way of appreciation to my late brother who saw me through education. My late brother was also the head of our family, the Kerigo family.
We were 4, now I'm left. And I'll do what I can in terms of providing leadership to our sisters and our children who have been left behind. And I ask our family to stay united. And we have accepted what has happened. We have taken a bit of hitting for the last 10 years or so as a family. But we are asking God no questions. Because all the difficult things have happened, God has equally given us so many other blessings. And therefore, we are not in a position to complain or ask any question. We have accepted the will of God. And all we have to do as a family is to stay united. And like our parents taught us, education, education, education. Let us educate our children. In a family of 9, we were 7 graduates. From parents who are peasants. They just knew that education is important. Alafu wakapanga hiyo insurance, unasomesha wawili, alafu wanasukuma wale wengine. I think it's a good concept. I think some of us were not very wise. When Wazungus came, they told us to get only 2 children. And we accepted. Looking back, in my case, I think it was foolish. Because when I sit in my house, it's a big house, my children are gone, I'm just here with Pastor Dorcas. If you leave a glass here, you come back after 2 months, you just find it there. Is that a home really? So these are things that we did in those days of the 70s. Oh, family planning, nini. Tukasikiza hiyo maneno, tukafuata bila kufikiria. So we find ourselves in a situation that is not very nice. You know, Your Excellency, on behalf of my family, let me thank you with Mama Rachel. I really want to thank you. You have been there for us. Anytime we have been in tears in this family, you always turn up with a handkerchief to wipe our tears. We have no words to say thank you. And the truth be said, from our relationship, you have become one of our family. You have become one of our family. We celebrate you, we cherish you, and we don't take that friendship for granted. The last time you came for my mother, you remember me telling you. And I told you, in front of everybody, that this family of Gachagua, we are honest people, we are people of integrity, and we value friendship. And I told you, if other Kenyans will betray you, that betrayal will not come from this family. We don't know betrayal. We are people who are true to friends. And that is why I, with my family, made a conscious decision to stand with you in very difficult circumstances, against all odds, against all pressure, against insurmountable challenges, because we are an honorable family. And I have told our children, I had a meeting with them last night, and I told them, because they are young people, integrity and being faithful to friends is an important ingredient in life. And I have guided these young people. I had a long meeting with them last night, and I told them, as long as they carry the Gachagua family name, they must remain true to friends, they must be honest people, and they must always stand with what they believe in. Your Excellency, in a family meeting last night, when we were discussing you and the role you have played in this family, of holding us, holding our hand, always be there with us, I was given very clear and sufficient instructions by family that I must serve you with loyalty and dedication. I was told by my family to give back to your support for this family, for your true friendship. In the duties you have given me to assist you in the management of the affairs of this great nation, they told me to work very hard to make sure I ease your work and I assist you to succeed.
My family is of the opinion, and rightly so, that electing President William Ruto is not enough. President William Ruto must succeed and turn around this country. So I want to confirm to you, sir, that whatever duties you give me, I'll implement them with military precision. I'll be there and I'll do whatever you tell me to do so that this country that is pregnant with expectation, the people of this country, Your Excellency, have such high hope in your leadership. They have so much expectation. And I know that you must work very hard. And for you to succeed, those of us you have given a responsibility to help you, we must work equally hard. So I want to confirm before my family that I will not let you down. I will do whatever it takes and will be there for you to give you the necessary support so that you are in a position to turn around the economy of this country and restore the dignity of our people. And for that, I ask my family and my people of Hirega to continue praying for me to succeed in helping this great man. Finally, andu akirima mwegoko mwekuo watu ya mlima Kenya, nichukue nafasi hii kupongeza nyinyi kwa sababu mumetafutia jamii yetu heshima katika siasa ya Kenya. Hapo awali tulikuwa tunawekelewa fitina ya kwamba sisi ni watu ambaye tunajipenda, sisi ni watu ambao ni wa kutumia wengine, sisi ni watu ambaye hatuwezi pigia mtu mwingine kura ambaye hatoki hapa. Lakini nyinyi watu wa mlima, nyinyi ni watu ya maajabu. Nyinyi ni watu ya maajabu. I really want to thank you from the bottom of my heart. You don't know what you have done to our community. You have gotten us respect in Kenya for the next 200 years. That the people of the mountain are honest people. They are people of integrity. They are true to their word. And they are people who appreciate a good deed. Your Excellency, the people of this region did not vote for you because you supported President Uhuru Kenyatta. They did not vote for you because of the 10-10 fraud. No. They voted for you. They made a conscious decision that you have a plan, you have a program to turn around their lives and put money in their pockets. That is why they voted for you. Your Excellency, you have pronounced yourself very clearly that the way to go is to increase production in agriculture. Is to increase production in agriculture. And the people of this area are farmers. And they are coffee farmers, they are tea farmers, they are dairy farmers. And the program that you have is what these people desired. Nitwaiguithania andu aitu. Jabana ino. Ino ikarite haha. Niyo mwendaga. Ino. Niyo murathurire. Mutakũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Mweyendeire. Nĩ yanyu. Nĩ njega. Nĩ kũruta wĩra. Nĩ mũkũmĩiga mahoya-inĩ. Nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra na mahoya. Nĩ mũkũmĩrũgamĩrĩra. Ĩrute wĩra Kenya. Ĩcenjie maica maitũ. Mwĩna ma nĩ gwĩka ũguo. Ngai witũ amũrathime. Na mwĩke wega. Na andũ aitũ mũrĩega na mũrĩ abata na mũrĩ agoro. Nĩguo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reverend Jessica Mau, I want to thank you. When I said an invitation, you come and bury my brother, and you accepted, I was humbled. I'm always amazed by your clarity of thought. You have given us a very moving sermon like you have always done. We are truly grateful. And you always dignify our PCA church. Let me thank the parish of Gorano and the Reverend Minor and Kigajo Presbytery. You are always supporting this family. We want to thank you. Mary Catholic Choir, I want to thank you. Gogoro PCA, you are the best.
Victor's Chapel, praise and worship, pongezi. Karatina, praise and worship, you are always there for us. And Herega Secondary, thank you for coming. I know I promised you a gate, a good one. Manezea Wamumbi will put up that gate for you. I've already told him. And when the president comes around to the Sagana State Lodge, I'll request him to come and take tea with you. With those very many remarks, it is now my honor and privilege to welcome the President of the Republic of Kenya, the one and only Dr. William Samoei Ruto. Asante sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Mama Kevin, ndugu yetu Stephen, maaskofu wote pamoja na viongozi wetu wa dini, ndugu yangu Rigathi Gachagua na familia ya Reriani Gachagua kwa ujumla, watu wa kijiji hii hapa nyumbani, viongozi wote na wananchi wa Mathira na Nyeri, hamjambo. Hamjambo tena. Aya, keti tu chini, nitakuona baadaye. Aya. Asante. Aya, asante sana. Aya. Tutakuona. Asante sana. Sawa. Hiyo ni sawa. Aya, Mama Recho yuko hapo, atakuona. Sawa, ndio huyo hapo. Asante. Asante sana. Thank you. Asante sana. Sorry. Asante sana. Huyo mama tutamshughulikia, asikuwe na wasiwasi. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia yangu, na nimeandamana na mke wangu Mama Recho, yuko hapa. Na nikisema nimeandamana inakaa kama ni maandamano. Okay, sio maandamano. Nimekuja na yeye ili tuweze kulete rambirambi zetu za pole kwa Mama Cecilia na watoto wake na kwa familia nzima ya Reriani Gachagua, kwa huyu ndugu yetu Jackson Reriani ambaye ametuacha. Poleni sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Tunajua ya kwamba yeye amekuwa ni mtu wa muhimu sana katika familia yenu. Vile tumeambiwa, alishughulika na mambo ya familia hii. Alishughulika na mambo ya masomo ya familia hii. Mumesikia naibu wetu wa rais akisema alimsaidia kwa masomo ama
kumlipia karo ya shule. Alifanya mchango wake kama Mkenya. Tumesikia mahali alifanya kazi. Tumesikia hata mara ya mwisho alikuwa anafanya kazi hapa ya kuhakikisha kwamba mambo ya irrigation katika mambo yetu ya kilimo. Kwa hivyo huyu ni Mkenya ambaye ametoa mchango wake katika familia na katika taifa lake. Ndio tumekuja hapa kwa kumuenzi na kumshukuru Mungu kwa kutupatia huyu ndugu yetu ambaye leo amesafiri. Poleni sana Mama Cecilia, pole my young man Stephen and your family. Poleni sana ndugu zetu wa Reriani Gachagua. Na pia poleni watu wa familia hii na watu wa kijiji yetu hapa na watu wa Mathira na watu wa Nyeri. Kwa niaba ya serikali ya Kenya na wale wote wanaofanya kazi pamoja na sisi, tunataka tuwaambie poleni sana. Vile vile nimefika hapa mbali na kuleta rambirambi za Jackson, pia niwashukuru watu wa Mathira na watu wa Nyeri. Tulikuwa hapa mwezi moja iliyopita. Tukakuja kwenu, tukaomba kura zenu, tukaomba mtusaidie, tukaomba mtuombee. Mimi nataka kwa niaba ya wale wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa niwaambie asante sana. Narudia tena kusema asante sana. Asante kwa kutuamini, asante kwa kujitokeza na kutupigia kura, asante sana kwa kufanya hiyo majukumu yote kwa njia ya amani. Ninyi kama watu wa mlima mumetuongoza kama watu wa Kenya kubadilisha siasa ya taifa letu. Sisi wote kama wa Kenya leo tunaheshimika sana kitaifa na kimataifa kwa sababu ya vile tumepanga mambo yetu ya siasa kwa njia ambayo imetuweka pamoja na kwa njia ya amani. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Nyeri, watu wa Mlima Kenya na Wakenya wote kwa kuweka taifa letu mahali pa heshima, kwamba tumebadilisha siasa ya Kenya kutoka ile siasa ya zamani ya ukabila na mambo mengine. Leo tunapanga siasa kwa mpango, kwa sera na kwa amani. Na mimi nimebahatika nikachaguliwa rais pale ikiwa Kenya ni nchi ya heshima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo heshima mumeweka kwa taifa letu la Kenya, nitahakikisha kwamba inadumishwa na hakuna mtu ataishusha ikuje chini. We have set a new standard for ourselves as a nation, that we have changed our politics from the politics rallied around ethnicity to the politics about issues and about a plan. And today, Kenya has earned a place of respect in the community of nations as a country that can prosecute its affairs on issues and have peaceful elections where we vote and the next day we can go back to work. And I want to say that I will make sure that that place of respect where Kenya
collectively, all of us, whichever way we voted, we have set for ourselves a place of respect. That place, I will make sure it doesn't come down. That Kenya continues to occupy a place of respect in the community of nations. Vile vile, mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kunipatia kanda ya wera. Hakuna vile mimi nitakosa kufaulu. Mimi nikiwa na mtu ya kazi na niko tajiri ya wafanyikazi, niko na watu wengi ambao mmenipatia, ambao watashirikiana na mimi kutekeleza yale makubaliano tulikubaliana na nyinyi vile ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na washukuru sana kwa kunipatia viongozi wengi ambao tutashirikiana na wao ili kutekeleza majukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Vile vile, mimi nataka niwaulize viongozi wote wenzangu. Wakati tulienda katika uchaguzi, tulikuwa na mkataba na hawa wananchi. Na tulikubaliana tunataka win-win. Wakati tumeenda uchaguzi, wananchi wa Kenya wametekeleza wajibu wao. Sisi tumepata, MCA amepata, Karanja na wenzake, wabunge wamepata, huyu wa Moyo na wenzake, wa Mombe na wenzake, senators wamepata, huyu wa Matinga na wenzake, governors wamepata, huyu Kahiga na wenzake, mimi Rigathi Musalia tumepata. Sasa swali, wananchi wamepata nini? Sasa hapo ndio swali. So, na wauliza ndugu zangu, tuwe wangwana vile vile. Vile wananchi wamekuwa wangwana, wametupatia nafasi ya uongozi, wametupigia kura. Na sisi tutimize wajibu wetu. Hawa wananchi wanangojea sasa tutimize upande wetu. Na mimi nataka niseme ya kwamba tuko na executive, tuko na legislature na tuko na mahakama zetu. Mimi naomba sisi wote tushirikiane ili tuweze kutekeleza yale yatakayofaa wananchi wa taifa letu la Kenya. As the executive, I want to commit, we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country together and serve the interests of the 50 million Kenyans, and especially those who voted for us. So, nawauliza, kwa sababu yale mambo yote tulisema, tayari tumeanza kujipanga. Hawa mawaziri wakifika ofisini, they know what to do. Kuna sheria tutapeleka bungeni. Sheria ya mambo ya housing, kututafutia housing fund. Sheria ya mambo ya kututafutia mambo ya savings. Tutapeleka sheria mambo ya universal health coverage. Tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months, tutapeleka budget bungeni, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa
lazima tuanze kuipunguza, kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Saa hizi deni la Kenya nimefika karibu trilioni 10. Na ndio mimi nimesema juzi, budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza, tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii gharama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. So mimi nawaomba ya kwamba kuna kazi, kuna kibarua tuko naye hapa mbele, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo kibarua tunatoshana naye. Hiyo kibarua tunatoshana naye. Tutafanya hiyo kazi ili tuhakikishe ya kwamba pale mwisho watoto wetu hawataridhi deni kutoka kwetu. Pale mwisho tufanye ile Biblia inasema kwa methali. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children. It doesn't say a good man leaves a debt for his children. Kwa hivyo mimi nataka tushirikiane. Kuna sheria tutapeleka bunge. Mimi nawaomba wabunge wetu kutoka pande zote, tuko na jukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Na waomba pia wale walio katika judiciary watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba ile mipango yote ambayo inasaidia kupeleka taifa letu mbele lisiwekwe vikwazo na watu ambao wako na nia mbaya. Tunataka, we want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level. Maneno ya uchaguzi tumemaliza, mashindano tumekamilisha. Sasa ni nafasi ya sisi wote kuungana ili tuweze, wale wanaoendesha serikali waendeshe kwa manufaa ya Wakenya, wale walio katika upinzani wapange kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kule mahakamani tupange kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kwa sababu we are all serving the great people of the Republic of Kenya. So mimi nataka niwahakikishie safari tumeanza, vile mmesikia Wamumbi hapa akisema. Wakati tumefika ofisini tulikuta KDDA wameuliza mbolea na ilikuwa wauzie wakulima na shilingi karibu 6,000. Tumesema ipunguzwe, tumeweka pesa ya serikali mpaka shilingi 3,500 kwa sasa, lakini bado tunaifanyia kazi. Tunataka ikuje mpaka shilingi 2,500 hapo. Ndio wakulima wetu wote wa Kenya wapate mbolea kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tumeanza mpango ya mbolea ya msimu ambao unafuata, and we are going to make sure that we support our farmers so that they can produce enough food for our country and we can eliminate the shame of hunger in the Republic of Kenya. So tutashirikiana pamoja na nyinyi, viongozi wote, MCAs wako na majukumu yao, wabunge wako na majukumu yao, na kila sehemu
wako na majukumu yao, na sote tutafanya kazi kwa pamoja. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hiyo kazi tutafanya na bidii, tutafanya na kujitolea, kwa sababu tunataka kubadilisha taifa letu la Kenya. Na vile askofu wetu Jesse amesema, katika harakati hii pia lazima tuvumiliane na tusameheane. Mambo ya mashindano sasa tumemaliza. Tulishindana na watu wengi. Tulishindana na rais wetu Uhuru Kenyatta. Tukashindana na former Prime Minister Raila Odinga na wengine wengi. Hawa sasa tumemaliza mashindano. Tunawapa heshima ambayo inawatosha kama viongozi ambao wametutangulia. And we are going to respect everybody, because we want Kenya to be a place where every citizen feels they belong. Wale ambao watawachwa nyuma wakue kwa upinzani wataendelea kutukosoa, na sisi hatuna shida. Tunataka wasahihishe mahali wanaona iko kombo, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Sisi we are not averse to criticism, and we are not averse to correction, and we want a good idea to give way for a better idea. So we are going to work together, na tutashirikiana kwa sababu we want the best for our country. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Nirudie tena, tuko na shukrani nyingi kwa sababu ya vile mlitushikilia, mkatuombea, mkatupatia kura zenu. Mimi nawahakikishia we will not let you down. Tutafanya bidii. Nataka pia kanisa lijue na dini kwa ujumla wajue ya kwamba tutafanya kazi na wao, tukiwatambua kama ni watu ambao wanatuombea, ndio tuweze kuwa katika mpango na mapenzi ya Mungu. That is our commitment. So nimewashukuru sana. Mambo ya barabara, huyu kijana atakuja, nitaongea na yeye. Mambo yenu ya maji, mambo yenu ya kilimo, na mimi nataka niwaulize magovernors. Saa hizi tunapanga mambo ya mbolea. Tukilete mbolea mpaka Nyeri hapa, sasa nyinyi magovernors mchukue kutoka hapo, mpeleke mashinani. Mtafute kila ward huko, mpeleke hiyo, msongeshe hiyo mbolea. Na pia tunataka kuwapanga wakulima kwa cooperative, kwa sacco na any other organization. Tutakuwa na waziri ambaye atahusika na mambo ya cooperative na mambo ya SMEs, na tutakuwa na waziri ambaye atahusika na mambo ya trade na mambo ya investment na mambo ya industry. Hiyo yote tutaunganisha, kwa sababu tunataka mambo ya value addition, agro processing na industrialization, ndio wakulima wengi wapate dhamana kwa yale mazao wanaweka. Leo asubuhi nimefanya mkutano ya mambo ya value addition ya mambo ya kahawa na chai, kwa sababu that is the route we want to go. Sisi ndio tunauza chai nyingi dunia mzima, na wakulima wetu lazima wapate mapato ya sawa sawa. So we are already discussing, na waziri wetu wa kilimo yuko hapa kwa mapenzi ya Mungu, Bwana Mithika Linturi. Hawa wakulima wanataka pesa iongezwe kwa mapato yao. Hiyo $2 wanapata saa hizi 2 point something, ikifika hapo 5, 6 ndio wataanza kuzoea sasa, mambo imekuwa sawa sawa. So we are going to work together, and I want to assure you that Mungu atatusaidia so that we can change our country. So asanteni sana
kwa kutupokea hapa nyumbani. Tunawapenda sana, tunawatakia heri na baraka ya Mungu, na kwa pamoja tutafaulu kama Wakenya. Nataka niwaambie viongozi wetu wa dini, Biblia inatufundisha ya kwamba msichoke kutenda mema. Please continue to pray for our country. Muendelee kutuombea ndio tuweze kufaulu kama taifa. So asanteni sana na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. Ramogi mano kanyo ote mar jatend piny Kenya gi ote mare mar kuyo kod lit kalure kod tho mar Jackson Rigathi Gachagua ma en owargi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende timore Nyeri kocha. Giesani nyakwa Ramogi koro wawuok kono mondo mi watiekre gi weche ma owuok kono. Inyo ka jatend piny Kenya William Ruto loso iwi chenro mopogore opogore moting'o mag jiwo weche mag pur ne jodak ma kono. Bende openjo ni bang' jotelo yudo magi jopiny to koro margi en ang'o. Mane mowacho ni gidhi kete maino mar neno ni jopiny bende yudo duoko kuom gik ma owinjo bed ni piny owacho chwalo negi, piny owacho biro chwalo negi. Kao kamano to kamano kuom kete Ramogi TV weche manyien mag Migago. Nyinga en George Bati warom kendo sa pare weche manyien mag kacha uriti masani.